mamoko mag sechopo ime jagoro maduong' mar riwruok mar KWD Jatela noyudo hinyruok e kinde mang'anyo mar lakteche manobagi nyaka e lok tich ma thieth e dwaro mondo ndike tich lakteche ma osetiegore. Lakteche kano chako ng'anyo margi kawuono ka jakom KMPDU Abidan Mwachi gol weche thieth counties oduoko malo. Mwachi ne lose boma Mombasa kamano hapo nyuma ya NSSF building wao akachukua bunduki akalenga mkubwa wetu daktari SG, tukamwona Binvu daktari SG amebubujika damu usoni na kichwa, amepelekwa katika hospitali ya Nairobi Hospital. Tunamuombea apate kupata nafuu. Viongozi wa chama tukutana kuidhinisha kwa kitaifa kuhakikisha kwamba lazima ituambie kama watu na wapo